Emano en gima lich ahinya nikech samoro jomoko paro ni nyalo miyo koro somo nitiere akwede moro mabiro e somo kanyo. Joma nyithindgi onyalo, joma jonyuolgi onyalo tero nyithinde skunde mabeyo nikech gidak kuonde mabeyo. To jogo ma jonyuolgi pod nigi yuto mane piny, koro biro chunogi ni gitero nyithindo e skunde moko mani machiegni kodgi. Tek ni nitie skul. To dong' mano dhi kelo akwede wach mag somo nikech koro nyiso ni joma nigi pesa ema koro dhi e skunde mabeyo kata joma odak kama ber. Mano e shida madhi bedo in the long run. Nikech sani iwinjo kata ka jonyuol moko mantiere gi nyalo wacho ni anto nyathina koro gole wach mar CBC ni atere moro machielo mar Cambridge mondo mi gisom. Tingeni the long run effects en ni ke onyuoli e familia modhier to unu dhi bedo mana ni udhiero kunyalo yudo yore mag somo ama udhi yudo substandard education nikech ng'eny kuonde ma gwenge modhier gi iyudo ka kata mana infrastructure mag somo onge maber, jopuonj onge. King'iyo kaka North Eastern kocha jopuonj inde ringo kawuok kuondego nikech kuonde ka nitie insecurity, climate bende harsh, ok ginyal bedo kuondego. Koro ing'eni areas machalo kamagi dhi bedo ni nyithindo ok dhi yudo somo. Kuonde moko bende inyalo yudo ka schools bor gi kuonde ma ji odak. Nyithindo ma pod tindo ok ginyalo travel long distances ka kinyi kokinyi. To bende kata king'iyo kuonde moko kaka Nairobi ka iyudo ka nyithindo ma jodei chuno gi ga ni nyithindo chiwo kuonde moko estates moko nyithindo chiwo at 4 am mondo mi gichopi e skul chon. Koro ing'eni wadhi bedo gi challenges mang'eny ka wadhi mbele ka wa implement gini. But nitiere the good reason ma sirikal omiyowa. But king'iyo kiweyi against challenges madhi bedo onyalo dhi hinyo nyithindo in the long run, especially nyithindo mantiere e mfumo mar CBC ni. Gini dhi hinyogi ma ok apar ka gidhi bedo gi somo moro e yo mochiko maber.